Machiegni. Anyuola moro mawuok Naivasha lit kod kuyo mako bang' ji 7 mawuok e familiano owito ngimagi e masira mar apaya manotimore apaya ma Mai Mahiu kochomo Naivasha. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, joma owito ngimagi oting'o wuoro kod yawuote 3 mane oyudo masira bang' mtokgi tuomore kod trailer e kinde mane giwuok e liel moro mar watgi e gwenge ma Longonot. Banjruok mar nyamburko ni manyo oting'o ji 7 nyiso ayanga kaka wuoro, yawuote 3, owetene 2 kachiel kod nyathi jatijgi nyowito ngimagi e masira makoch mar apaya. Masira ma otimore odhiambo manyoro e apaya ma Mai Mahiu ka ochomo Naivasha. Ni accident ilifanyika usiku na waligongana na lori head on collision. Bibi ya Mturi ameachwa peke yake, watoto wake wote wameenda na bwana yake. Mfanyakazi wao ambaye amefanya kwa muda hapa kwao amepoteza mtoto. Kaluwore kod anyuola mar Muturi ma en wuoro ma owito ngimane kod yawuote 3, Nerik giwuok e alam makende mar ikruok ne ik mar achiel kuom anyuola margi odhiambo manyoro e gwenge ma Longonot, kinde mane giromo kod masirano. Walienda wakiwa 8, mmoja wao hakurudi nao, so walirudi wakiwa watu 7. Yes. Na wote waliaga. Kuna wale waliaga hapo. Wakabaki watoto wa Mturi na watoto wakapeleka hospitali, ndio asubuhi they were announced wameaga. Anyuola ni makoro nenore kama oyudo midhiero nyadiriyo bang' min gi bende timne bero jumbe 3 mokalo, koro kwayo kony kowuok kuom jochiw sir mondo konygi e chano chenro mag ik ne anyuola margi. Na wamelazwa Naivasha mochali, tunahitajika kufanyiwa postmortem na still tunahitajika kutafuta pesa za kufanya mahali pa kuwapumzisha. Still ndio walikuwa wanasimamia familia yetu. Bwana yake aliaga na watoto 3. The rest wameacha familia zao. So tunahitaji usaidizi. Our mom is sick. Alikuwa amefanyiwa operation. She's now 3 weeks from that time. So we need well wishers to help us. Kaoloso kodwa e yor ong'we yamo, OCPD ma Naivasha Anthony Ketero yangoni nonro mawiye yangoni dereva mar nyamburko no nyetemo kadho nyawadgi e kinde manye gituomore. Bende olero ni jomadongo 3 ne owito ngimagi kanyo ka nyithindo 4 to owito ngimagi ka itemo res ngimagi osiptal. Okwayo oganda duto matiyo kod apaya mondo bed motang' kendo luw chike mag apaya e yo moriere. Kata kamano, iko mar anyuola mar Muturi manyorik gidhiye kapok giromo gi masirano to odhi nyime kawuono kaka nye osepangi. Cynthia Onyango, Ramogi TV.